Nyasach kwe erokamano. Nyasaye jaduong' mar ndalo, en e ohinga marwa. Nyasaye ber ndalo duto kendo duong' kod pak odog ne polo malo. Johera mag Nyasaye, arwakou e injili ma kawuono kendo kama intie Bed abeda mos mondo wawinje ni to wach mane ma Nyasaye nigo kodwa e odiechieng' ma kawuono. Adwa ni mondo aher walam mondi kok wachak wach Nyasaye. Kamoro amora ma intie, kul wiyi piny mondo waduok ne Nyasaye erokamano. Nyasach kwe, Nyasach oganda, jachwech polo kaachiel kod piny. In e ohinga mageng'o jogeni. In e okumbawa, in e kuot marwa. Erokamano mathoth mwaduokoni kuom aritni maber misebedogo kodwa e juma mangima kendo koro ochopo seche ainagi ma wantie kendo e nyimi mondo mi wawinj wachni. Aduoko erokamano kuom aritani miritogo janeno mara kendo kaachiel kod Lolwe TV jok matiyo e Lolwe TV chakre jatelo maduong' Sam Karide nyaka piny. Imed ritogi kendo timnegi maber Nyasaye. Wamed yudo thuolo ma kama mar lando wachni, mar pako nyingino maler, mar wacho gima in go e kit ngimawa. Aduokoni erokamano kendo amiyi duong'. Wachako wachni wachake kod Nyasaye. Bed e dierwa kendo bed kodwa. E nyingi e nying Yesu ma Jawar. Amen. An mawuoyo kodi kani iluonga ni Pastor Sam Boy. Ayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi. Antie kamoro ni Kangundo Road. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Kangundo Road Worship Centre mantie Njiru tok Ola Petrol Station. Kichopo Njiru to nitie Ola toke kanyo mantie mita machuok tu tichopo e kanisa. Miyo johera mag wuorwa Nyasachwa e polo malo arwakou e kanisa chieng' Jumapil ka Jumapil Mondo ubi walam Nyasaye kendo wapak Jawar. Nyasaye timo madongo kendo timo mabeyo ne jogene kendo omulo jogene. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Aa Ndhiwa sub county, mano Homa Bay county, Kanyikela Rangenya school. Kanyo ema onyuola, kanyo ema antie. Aduoko ne Jehova erokamano. Adwa ni mondo wadhi e wach Nyasaye. Kawuono antie kod wach e buk mar Chakruok. Chakruok achiel. Kanyo ema wadhi wuoye matin, matindo 31. Owacho kama, Kendo Nyasaye noneno gik moko duto ma nosechweyo, Kendo ne, kendo ne kaber ahinya. Mi otieno nobetie, kendo okinyi nobetie, ndalo mar auchiel. Ndalo mar auchiel. Ada wuoyo kuom wach moro. Nikech Nyasaye nosechweyo piny, ka nosechweyo piny, to ochweyo gik moko duto te. Kaeto Muma wacho ni chieng' mar auchiel nong'iyo gik moko duto mosetimo nyaka mosechweyo to neno ni ber. Kendo ne giber ahinya. Odiechieng' nobetie, to otieno bende nobetie. Mano e gima wach Nyasaye wuoye. Kendo wacho ni ndalo mar auchiel. Adwa wuoyo kuom gima Nyasaye mar ndalo. Nyasaye loso kodwa e buk mar Chakruok. Ting'eyo maler ahinya ni Chakruok en e buk mokwongo mane okwong ndiki. Bugegi kane ondikgi gi janabi Musa, to Roho mar Nyasaye ema ne fwenyone gik mane obet ka dhi mbele, gik mane timore. Muma wach Nyasaye Wuoyi, Nyasaye Wuoro, Nyasaye Roho, Nyasaye Wuowi. Ochakre Wuoro to odhi e Wuowi to odhi e Roho. Muma wacho ni gin adek to be en achiel. Emomiyo ka piny osechwe ma piny nosebede to Muma wacho ni pi ne ogoyo ataro. Gimoro amora ne en pi. Kaeto Roho mar Nyasaye ne wuotho e wi pi. Roho mar Nyasaye ne wuotho e wi pi. Kaeto Nyasaye nochako keto gik moko kopogo moro ka moro bedo kama onego bedie. Okawo pige to oketo e ataro moluongo ni nembe. Okawo gode kaachiel kod pidhe to gi lowo motwo to oluongo ni piny. Kaeto okawo le to oketo e piny. Okawo gik moko oketo ei pi, gik mangima. Kaeto yien ochako ti e piny. Kaeto obedo gima ber. Kaeto okawo otieno to oketo, to odiechieng' be oketo. To okawo chieng' to ochweyo, to okawo dwe gi sulwe to oketo. Achiel oluongo ni otieno, achiel oluongo ni odiechieng'. Okawo gik moko to oketo kaka onego gibedi. Kaeto chieng' mar auchiel to koni kare koro we wachwe ng'ato e kido machal kodwa. Matiende giwuoyo ka giwacho ni kama koro wasechopeni, gimoro amora koro osebedo maber. Gik moko duto nitie, but nitie gimoro achiel ma pod onge. En mwamede ka. Bang' kosemede to obedo piny to ging'iyo. To mowacho ni kendo Nyasaye noneno gik moko duto mane osechweyo kendo ne kaber ahinya. Gimoro amora mane Nyasaye osechweyo nochweyo mobedo maber. Onge gimoro kata achiel ma Nyasaye ochweyo mane oneno ka ok ber kendo ne ok odonjo e wang'e. Gimoro amora odonjo e wang'e kaka ne Nyasaye osechane. Nosepango gimoro amora modonjo exactly kaka nodware. Ma gino odonjo motiyo, mobet piny moduogo ng'iyo, mokoni gini we koro ang'iyane kaka en, ochal nade, to yudo ni gino ber. Kendo ber ahinya. Miyo chwech mar Nyasaye ma Nyasaye osechweyo en gima ber. Onge marach kata achiel manyalo bedo ni nyalo dhi kombo onge. Gite gin gik moriere tir. Nyasaye kosechweyo dhano to ochweyo dhano e kide mare owuon to miyo dhano gimoro amora mokone ni kare ber ka nyaka e puodho ni. Nyasaye nochweyo gimoro amora ni kare ber. Kata puodho nosechweyo mondo e puodho ni ber. To kawo dhano to kete e puodho ni kama ber ni ema odwa kete dhano. Nikech gimoro amora osebedo maber. Ma dhano bende okawo moketo kama ber. Mwacho ni den ndalo mar auchiel. Kata wanyalo wacho ni en odiechieng' mar auchiel. Chieng' mane Nyasaye otiyo mo otieke tije. Nyach Nyasaye adwa koni kawuono ni onge rem moro manyalo bedo e tich Nyasaye. Onge rach moro manyalo bedo e tich Nyasaye. Onge gimoro manyalo bedo ma ok nyal donjo e wang'e ma Nyasaye ok oketo. E kit ngima dhano nitie gi gik mang'eny ma dhano nyalo paro kata dhano nyalo timo. Lakini dhano nyaka ng'e ni gimoro amora moparo kata monyalo timo nitie kod sa mare. Adwoko ne Nyasach kwe erokamano. Gimoro amora manyalo timo nitie kod sa mare. Muma Nyasaye osechweyo gigi to otieno nobede, okinyi bende nobede. Ang'o momiyo otieno nobede to okinyi bende nobede? Nikech ne nitie lokruok mar seche. Ka ng'ato osea otieno to odonjo okinyi, to ochako odiechieng' machielo, to odhi nyaka odhiambo, to ochako odonjo otieno. Matiende ni nitie gima luorore, en gima dhi to duogo, ok odhi chuth. Kawuono nitie okinyi, nyoro nitie okinyi, kendo kiny bende chako bedo okinyi. Onge odiechieng' kata achiel manyalo kalo maonge kod okinyi mare. Nyaka obed godo. Nikech sa otieno dhano nindo kendo dhano yueyo. Kochopo gokinyi to dhano osechiew, odhi menyo. Nitie lokruok. Seche ka a inindo, sechegi koro imenyo. Nitie lokruok. Miyo e ndalo te, obed ni okinyi, obed ni otieno, gima timore nyalo timore e kit ngima dhano to ok gichal gi te. Nitie manyalo pogore. To kuom adiera gipogore. Miyo Nyasaye ete Nyasaye mar ndalo ok opogre. Gik moko mane ochweyo to nyalo pogore. To en owuon to ok onyal pogore. O Nyasaye achiel cha. Nikech kane ochake chieng' mokwongo nyaka chieng' mar auchiel, onge kama mowacho ni nolokre. Gik moko molochwe mopogore opogore. Lakini en to en Nyasaye achiel kama. Seche moko nyalo bedo e kit ngima dhano ni gik moko ok chalre. Nikech gima timre e kit ngima dhano gin gik ma Nyasaye ok ochweyo. Gin kido mar dhano ma dhano owuon ema oketo e kit ngimane. Ang'o momiyo ineno ji opogore te, ji ok chal. Nitie ng'ato manyalo timo gimoro e yore owuon, to en gimoro achiel cha, to ng'ama chielo chako timo e yo mopogore, to gidhi yudo results mopogore. Nikech ji ok chal. Nyasaye osemiyo ng'ato ka ng'ato migawo mare. To migawo ma Nyasaye osemiyo ng'ato ka ng'ato, ng'ato wuotho e mopogore gi ng'ama chielo. Emomiyo ineno kata paro ma dhano nigo bende nyalo pogore. Paro ma ng'ato nigo opogore gi ng'ato machielo nitie. Emomiyo ka ji obet piny, gidwaro wach wach moro malong'o, gidwaro paro wach moro. Tiyudo ka ng'ato golo pache, to ng'ama chielo be golo pache. Ng'ani golo pache, to ng'ani be golo pache. Nikech ok gichal. Nitie pogruok. Miyudo ka gik moko ok nyal dhi kaka idwarogi nikech dhano nigi paro mopogore. To mano e kaka timore e kit ngima dhano be. Kit ngima dhano gik moko pogore ga, ok chalre ga te. Emomiyo gima jatimo nyoro opogore gi gima atimo gi kawuono, to kata kiny bende obed gi mage. To kata kobedo kamano, to Nyasaye cha pod en achiel achiel. En ok opogre. Ok onyal pogore. Ang'o momiyo kiwinjo ka mwacho Nyasaye mwacho ni Nyasaye nikech Nyasaye nohero piny ahinya. Nyasaye nochweyo piny ka en godo e chunye ma iye. Kong'e gima odwaro kuom piny. Noego gi chunye ma iye. Mokawo dhano mane ohero cha, modhi oketo e puodho mar Eden. Mokoni in ibed ka. To olemo nitie, gimoro amora nitie ka. Koro gigo ibiro konyori go. To jasigu nodonjo e kit ngima dhano. Mokoni Nyasaye nowacho. To Nyasaye nokoni adieri ni mondo kik ucham olemo e chuny puodhoni. To Hawa okone ni Nyasaye nowacho. To thuond cha okone niya, ni ooyo ok en kamano. Nikech Nyasaye ong'eyo ni kichamo olemono tibiro ng'eyo pogo ber kod rach. Jatich Nyasaye be ng'e ni nitie gik moko ma Nyasaye ok nyal nyiso dhano direct. Nikech gik ma Nyasaye pok ofwenyo ne dhano gin gik ma, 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 gin gik mag Nyasaye. Gidok ne Nyasaye. To mosefwenyo ne dhano to gin gik mag dhano ma dhano nyalo tiyogo. Miyo jachien ka noriembe e polo malo to nong'eyo maber gik mane Nyasaye otimo ka nong'eyo. Nikech ne en malaika. Malaika gin joote. Ne ong'eyo gima ne timore. Ne ong'eyo ni Nyasaye nochweyo dhano. To nong'eyo ni kama Nyasaye otiene dhano cha, nitie gik mabeyo. To ka nolor piny ka, mano lwar e piny, to ringo dhi kacha to mani ng'at ma Nyasaye oketo kani, modak maberni, en ema dware mondo mi aked kode. To kasemake mayude, kasemake mayude to ang'e ni piny mangima kama oketeno, an ma koro adhi kawo, an ma dhi tiyo. Okone ni ooyo, Nyasaye ong'eyo ni kichamo gino tibiro ng'eyo ber kod rach. Matiende ni koro osechako wacho gik ma Nyasaye nok owacho. Ni emomiyo notame ni kik icham olemono. Gik moko nitie manyalo timore e kit ngima dhano. To biro e yo mok ing'eyo nikech Hawa nok ong'eyo ni ng'ani jachien. Dierego ne pok ong'eyo ni jachien en ng'ama nade. Miyo en to nyise sa gimoro amora nikech ji odak kanyakla. Koro en okone akona siri gima mantie. Ni Nyasaye to nyiswa kamano adieri. Nikech ne ok ong'eyo ni nitie gima rach manyalo biro e toke kacha. Ne ok ong'eyo ni nitie richo modhi timo. Kotimo kaka jachien nyiso cha. Nikech thuon cha ne en jachien. To kone ni kichamo olemono, tibiro ng'eyo ber kod rach. To kone adieri ni ee, to cham. To kawo matin to tene jaode, to chamo. To gifwenyo ni kare gin duge. Ne ok ging'eyo ni gin duge. Koro nitie gik moko ma nyalo timore e kit ngimani kiparo ni gino gin gima ber mobiro mondo mi okony kit ngimani to kare en gima biro ketho kit ngimani. Duong' mondo odog Nyasaye e polo malo. Nitie gik moko mwatimo kaka dhano e kit ngimawa. Nitie kata mana weche moko mwanyalo poro gi jok moko to kare iporo gi jasigu. Nitie weche moko ma kaka jok jo Nyasaye ok onego bed ni oporo ovyo ovyo. Ok onego bed ni owuoyo awuoya abara mach gi ng'ato ang'ata nikech kare inya wuoyo gi ng'ato to ok ing'eye maler to kare en jasigu. Gima idhi nyise cha en gima duogo kendo chako ndhogi chako lokre kendo mochak duog mandhogi kendo. To mano ema notimore nikech obiro to koro ni ooyo gima kama kama itimo kama kama to in bende gi pachi ma in go cha ibiro kawo gino mitimo kaka onyisi cha to kare en gima taro ma ok onego konyi kendo. Pok ineno mon mosewuond gi mon wetegi kaeto utegi kethre to ka ot osekethore nyawadgi cha dhi nyiere kendo ni ne ng'ane kaka oran raura oketho ode gi lwete owuon to kare en mono koni ni o dichuo timo ne kama kama tim kama kama to biro heri kendo biro tulia kata idhi timo kaonji ni o ni ng'ano osiepna ahinya onyisa gima kama adhi atim tidhi timo kaeto iketho odi kendi iwuon koro en onyieri ka en chung' chien kucho to kare en owuon to en jasiki to wuon en osiepni Be ing'e ni jasiki nyalo bedo ng'at ma chiegni kodi moloyo? Omanyo siri te kuomi mondo mi ong'e. To kara omanyo yor tieki. Adwoko ne Nyasaye erokamano nikech kata weche nyalo bedo matek e kit ngima ng'ato, kata ng'ato nyalo bedo ni kedo kod jasike, to jasigu dwaro mondo oloyi. To adwoko ne Nyasach kwe erokamano nikech en Nyasaye manyalo gik moko duto. Obiro locho ne ng'ato ang'ata mochung' kode. Obiro locho ne ng'ato ang'ata mowuotho kode. Obiro locho ne ng'ato ang'ata moyie kode. Obiro locho ne ng'ato ang'ata mogeto keto genone kuome. Nikech o Nyasaye ma ok lokre. O Nyasaye manyoro matinende kendo manyaka chieng'. Onge gima Nyasaye nokia. Ong'eyo gik moko duto te. Nyasaye nyalo wuoyo gi dhano. Samoro be Nyasaye nyalo jok mondo oling' aling'a. Nikech bang' kane gisetimo richo, Muma wacho Nyasaye nobiro to oluongogi ni Adam, in kure? Gin e winjo ka Nyasaye wuotho e puodho to giringo ma gipondo. Gikawo it oboke giumorego ni gin duge. Nyasaye openjo to ng'ama nokoni ni in duk? Koro nodhi wacho ni dhako mane ikelona, dhako mane imiya. Ei, dhako mane imiya. Iwinje kama koro wach dhiye. Idhi chako koro idhi chako wach mabor. Ni ng'ane cha, ng'ane mane okel mo, mane osiepna cha, emotimona kama kama, emokona kama kama. Dhako mane imiya cha. Ok en dhako. Dhako onge gi wach kanyo. Ang'o miketo ni dhako wach? Adam oketo dhako wach, dhako ema nomiyo omiyo okelo makosa. Dhako ne onge gi makosa kata matin. Dhako ne mana ni kare. Ng'ama ne nigi makosa ne en Adam. Nikech Adam ne mana miyo instructions gi Nyasaye. Nyasaye ne ok omiyo dhano instructions kata achiel. En mana okone ni tim kama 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 kama. Dhako ne ok omi. To Adam no kane osekelne dhako to en nodhi kure to owe dhako kende. Nyasaye nomiye dhako mondo obed ng'ate machane ng'et mare. Omiye mondo obed go machiegni mondo giwuoth go. Gibedo kasa ka sa to nowe dhako obedo kende. Jachien nyaka ne bi matem dhako. Seche moko wakelo tem e kit ngima wawegi. Seche moko wakelo chandruok e kit ngima wawegi. Seche moko wakelo weche mang'eny e kit ngima wawegi. Seche moko waketho yorewa kaachiel kod gweth magwa gi dwaro magwa waketho kendo wawegi nikech wan wawegi waseweyo ka yo ma Nyasaye osemiyo mondo waluw kendo gima Nyasaye osenyisowa gi wach Nyasaye cha wasejwang'o mwakawo mwaketo kende koro koro wasekete tenge koro wawuotho gi pachwa kaka dhano. Ang'o ma mono jasigu biro magoyi kendo maloyi? Ang'o ma miye? Ang'o ma mone miye teko mar loyi? Nikech isewach Nyasaye misebolo piny. Iseringo miya kama Nyasaye oketie. Nyasaye osemiyi nafas moketi kamoro mokoni kare bed ka to in isewuok kama Nyasaye oketie miseringo midhi yori iwuon idhi timo timbeni iwuon kendi Nyasaye to ok okoni mondo iwuog kanyo. Ka Nyasaye biro to yudo kisedhi. Ionge. Isedhi. Ere kaka ne ing'eyo ni in duk? Ng'ama okoni ni in duk? Nyasaye nosechweyi mosechweyo moneno gimoro amora ber to koro sani rach minenono oa kanye? Ng'ama okoni nitie gimoro marach kodi? Jasigu onyalo donjo sa asaya, onyalo donjo kuom nyathi to onyalo donjo kuom ng'ama miyo, to onyalo donjo kuom wuon dala, to onyalo donjo kuom osiep, to onyalo donjo kata kuom wat. Jasigu nyalo donjo gi yore te, to kosedonjo to odhi moketh gik moko, to sama oseketho to koro ochung' gi chien kong'icho kendo nyiero malich kogo siboi kowacho ni wang'ni dak ginyalie nikech oseyudo rot kama odonjogo. Oyudo rot monyalo kelogo wechene. Oyudo rot monyalo donjogo kuom ng'ato. Oyudo rot monyalo donjogo kuom dhako moro. Oyudo rot monyalo donjo godo kuom nyathi ma nyako mapod tin. Oyudo rot monyalo donjo godo e ohand ng'ato. Oyudo rot moro monyalo donjo godo e tich ng'ato. Oyudo rot monyalo donjo godo e pach ng'ato kaeto oloko. Oyudo thuolo. Sama ok omiye thuolo to ok onyal yudo. To sama owene thuolo matin, to obiro yudo thuolono kendo obiro donjo. E kit ngimani, nitie thuolo misewene jachien mondo mi odonj e kit ngimani. Nafas moro nitie miseweyo ma kata en owuon koneno to donjogo. Iseweyo nafas moro. Isebedo ka ng'at ma dhoge pere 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 ma jachien ni nafas kuom weche miwacho. Kae to okawogi to olokogi to olokogi bedo gik madongo dongo. To olokogi to ochako ochako oketogi ataro. To gidhi to gidonjo e ite machielo. To giwacho ni gima kama timore. Pok ineno gik moko ainago. Para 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 dhok ma ok ywe. Gimoro amora kiwinjo to ng'wech. Gimoro amora kiwinjo to osegole oko. Nikech in ok inyal bedo midembri mos. Jachien nyaka donj mana e kit ngimani. Nikech isewene nafas mondo mi odonj e kit ngimani. Be ing'e ni ma ema ketho kata mier mang'eny. Ketho kata ngima dhano. Ketho nyaka keny mang'eny. Ketho nyaka ohala mag ji. Ma gik moko gore piny. Oka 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 ok anyal tamore jachien onge jachien nitie. To ok anyal tamra ni ni jasigu onge, jasigu nitie. To kendo ok anyal tamra ni lweny onge, lweny nitie. Ji goyo lweny kamoro amora. Obed ni in e odi kama idakie nitie lweny. Obed ni in e kar tich kama itiye nitie lweny. Obed ni in kata e bura moro ganyuola kata mana ma, ma, ma iluongo ni iluongo ni merry go round nitie lweny. Nitie jok moko mok dwar jowadgi. Ma kendo ka ng'ato dhi maber to neno apana ma ok owinjore an monego bed ni adhi maber. Ka ng'ato nitie kod nyalo moro to koro apana nyalo ni ok owinjore kode an monego bed ni nyalo ni koda. Ka gimoro ok timre maber to wacho ni apana aseneno gimoro ok ber ka. Nyasaye nyalo loko gimoro mabed maber. Nyasaye nyalo loko gimoro mosebedo marach mabed maber. Owacho ni an e Nyasaye manyalo gik moko duto. Be nitie gimoro matek manyalo tama? Nonyiso Jeremia kamano. Jeremia kore, o Nyasaye, in e ruoth, to onge matek manyalo tami. Matiende ni kare Nyasaye ne nitie kod nyalo duto te. Wan ema wachiwoga thuolo ne jasigu, mamiyo jasigu duogo to kendo chako nyoro jog Nyasaye. Nikech jo Nyasaye osembekni, gisembeko wach, ma koro weche osebolore e nyimgi, ma koro jasigu oseyudo nafas gi thuolo monyalo donjogo e kit ngimagi, kae to odhi to ketho. Nyaka wachung' motegno, mwatamre mwakona po ooyo. Duto nyalore. Nyasaye to pod nitie. Kata sani entie, kendo pod owuoyo. Emomiyo nobiro mowacho. Owacho ni kar chakruok wach ne nitie. Matiende ong'eyo ni kare gima nochako cha ne nitie. To kono obiro modak gi jogene kit jogene, jogene ok ofwenye. Ang'o momiyo pok wafwenyo ni kare Nyasaye osedak kodwa kendo entie kodwa? Nyaka wafwenye seche machalo kamagi Nyasaye no entie kendo odak kodwa. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Janeno mara. Kamoro amora ma intie, adwaro mondo walam Nyasaye. Kulwe piny mondo walem. Nyasach kwe adwoko ni erokamano. Iber mosiko ma nyaka chieng'. Ijalweny. Nyasaye, in e Ruoth mar ruodhi. Duong' kod pak mondo odogni e polo malo. Alamo ne janeno mara seche machalo kama gi Nyasaye. Poge gi jasigu kendo miye rieko matut mondo mi oyang godo ni ma jasigu to oyang godo ni ma be ok jasigu. Obed gi osiepe maber manyalo konye e kit ngimane. Wede ni Nyasaye imiye wede mabeyo to duong' kod pak noyud e polo malo. Aduokoni erokamano nikech iber mosiko manyaka chieng' e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kama intie wach ni amen. Adwa lamo gi ng'ato moro manyalo yudo warruok. Gigi te ok giyot ga. Kanisa to wadhi. To dhi e kanisa kende ok oromo. Nitie gima iluongo ni warruok manyalo tieko duto te. Otieko te marum. Kanisa onyalo dhi to moko weche pod nitie. Lakini kwayudo warruok ma Yesu nitie e kit ngimawa to Roho mar Nyasaye bopong'owa, wantie kod teko kendo wanyalo. Ka ng'ato nitie madwaro yudo warruok, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya. Gol nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. To analuwi kendo anatini. Adwokoni erokamano kuom timona maber, kuom waro dhood chunya. Duong' kod pak odogni e polo malo. Amen. To kilamo lamono, many kanisa maber minyalo puonje wach Nyasaye kendo inyalo chung' motegno. To kionge kanisa to arwaki Kangundo Road Worship Center, dala mar Njiru. Kanyo nitie injili, wach Nyasaye maliw kendo maler. Bi kanyo mondo mwachokre, Nyasaye notimni maber kendo noting'i malo kendo nogwedhi. Duong' kod pak odog ne Jehova e polo malo. Amen. Namba na nitie screen kanyo 0722 944 623. Mano Safaricom. Airtel en 0731 495 873. Airtel samoro nitie gi shida mar network but samoro donjo. Nembni ok igoyo, jatich Nyasaye gochna seche mowinjore nikech samoro inyalo gocho ka seche moko adich. Jomoko aneno ka gochonaga seche moko madich mayalo ma ok anyal mako simu. To kineno ni ok amako to ing'e ni seche go pod adich ayalo. Gochna agocha bang'e abiro mako simu nikech ng'eny simbe be kogona to ayudo missed call achako ago bang'e. Koro Nyasach kwe ogwedhu, duong' mar Nyasaye obed kodu kaachiel kod ng'wonone. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Amen. Shalom.